Ogai maduon bura mar ODM Raila Amolo Odinga okoni nitiere moko kuom dwaro magichano pedho e nyim piny owacho manyaka sirkal ikre kete tim eka giyie matiyo kanyakla gi jatend piny Kenya William Ruto. Raila ne loso Mombasa bang' bago romo gi jokanyo mag duond bura mar ODM kama ne giyango ni jopiny pod kale midhiero mathoth e bwo tend William Ruto, gino magikone nyaka to rakruok godo mapiyo mar kelo fuong'ruok ne jopiny. Jojaoko kone giler kwa kaunti ma Mombasa. Watu wengi wanapata shida, gharama ya maisha imepanda, bei ya bidhaa ziko juu, hali ya elimu vile vile kuna changamoto, kwa upande ya matibabu vile vile mnaona shida ziko pale. Ogai mar duond buch ODM migosi Raila Odinga ne kawuono yuore kaunti ma Mombasa kuma ne obago romo gi jokanyono mag duond buch ODM e chenro modhi godo nyime mar sumo pach jokanyono mag duond burano kapok ochiwo ler ewi okang' mogeto kawo kisiasa. E twak mare gi jofwamb weche bang' romono, migosi Raila ne okoni en ayanga ni jokenya mathoth pod kale midhieche tandawuoya monego rakruok godo mapiyo mar reso jopiny to chutho mago mayuto gi ni piny. Gharama ya maisha imepanda, bei ya bidhaa ziko juu, hali ya elimu vile vile kuna changamoto, kwa upande ya matibabu vile vile mnaona shida ziko pale, kwa upande wa ajira kwa vijana na kina mama vile vile kuna shida mingi zaidi. Saa yote yanataka yatatuliwe. Sauti ya Mombasa itachukuliwa iongezwe na sauti ya Kilifi, ichukuliwe na sauti ya Homa Bay, ichukuliwe na sauti hata delegates wa Nyeri na sehemu yote ya Kenya nzima ili tuwe na msimamo mmoja. To bedo ni piny owacho dhi nyime kod choko osuru makore lach kuom jopiny, Raila okoni en midhiero ni gope ma piny Kenya olo e pinje maoko pod medo mana dhi malo, ka weche mag mibadhi bende okoni pod ogurore pacho ka gino mang'oko chenro mathoth mag dongruok. Fika wakati wa ajira, mtu anabaguliwa kwa sababu yametoka kwa kabila ambaye haitakikani. Tunasema tunataka kila Mkenya apewe fursa sawa, kwa sababu Wakenya wote wanalipa ushuru. Ufisadi inaleta hujuma ya mali ya umma, inafukaisha taifa. Manake unaona deni imeenda juu, lakini watu wanazidi kulipa ushuru, lakini deni vile vile nazidi kupanuka. Rem mar piny owacho keto e tim moko kuom chenro mag loch mag kor gwenge kaachiel kod kedo gi rochruok mag arita okone gin mana moko kuom weche manyaka giketie winjruok gi piny owacho kapok ging'ado mar tiyo kanyakla. Tekwa nyara, vijana wanashikwa hovyo, wanapelekwa vizuizini mahali ambayo julikani, wanateswa huko, wengine wanauawa. Kuna masharti ambayo sisi tutaweka ili tuendelee mbele. Na wazazi wa wale ambao waliuawa ile mwaka wa 2023 wakati wa ile maandamano ya Azimio na mwaka jana ya Gen Z, nataka wapewe ridhaa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.